Big shout out to Vince on the beat, by the way. What up? Jaseme, Denver Koki, what up? Yeah. You're chilling with the modest producer out here. Yeah. Buda mini nare, unanidea nina pop kama chupa za belea. Ishitiko kwa damu wezi nipata anawea. Nimekuja na kijembe cheki rapi na mea. Namba jamo Johnny mimi namba 2 mtagombea. Top player, nikomboka no rest even on a lipia. No verse for a verse, Buda boss lipia. Na manze nilipanga nita blow this year. Sincere, bit killer alikook nikakam na senior. And you know I'm the bomb, I ain't talking nuclear. So baby come close, unahepa mbona. Nipe kitu sahi sahi jo siwezi ngoja. Niko sick lyrically na siwezi pona. Niko lockdown kwa hii game no corona. I'm the most high Buddha na miss your stoner. Hii beat nimedishi dishi take Roma. Mini special utanipata kule Roma. Kama Simba tenda wema na Tanasha Dona. Anja seme donga teko ongenga mapinga. Aseti ko pam lue ticket lure nyinga. Puff puff wash a light bigger shots like ifika usiku utanipea. Tap tap back it up make it drop so vile ndakupea usiniulize mbona mbona ndaiseti mpaka hapo kwa kona mbona niko sure hii utaiona mbona mbona usiniulize mbona and girl I finna place this thing on ya mbona I finna hit it till I reach the corner mbona mbona what you mean mbona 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 oh you mean mbona. Mana kama kwa ramuge juang mana kaka pile chieng' tich abich chakre saa ariyo mar okinyi wadonjo e kidieny mano mar ng'eyo jothumbewa. Okinyi ma kawuono kwa ramuge juang wantiere gi jowelo ariyo mago jothum ariyo mabende dhi bedo godo okinyi ma kawuono ma bende iseneno achiel kuomgi ma bende osechako gi wer moro rap song koso nang'o? Mana kamano. Mana kamano machiegni machiegni chenro ni kwa ramuge juang maneni sani Denver Koki. Yes. Mane nyingi? Mano nyinga mar stage, lakini ben nyinga mar ID. Nyingi mar kipande ben mana Denver Koki. Denver Walter Oduor Awich. To Koki ni nowuok kanye? Koki no nomiya kane high school. Nasoma Goro Sare, big up jo Goro Sare te. Koro na nachako tugo rugby to ji ochako mana luonga ni Koki. And then ing'eni dierego nokawer. Koro wer nachako university. Koro kana chako wer taneno ni we atia atia gi nickname ma ji ong'eno. Koro na blend gi te. Ing'eni Denver e chenro mar ng'e jothumbewa. Wawacho gin mana chuny banjo wamielo matin to bende wang'e sigana. Mano mar jathum ma bende wantiere godo. Akeni Denver in wuod kanye? An jaseme. Awuok Seme Kolunje, Magwar kanyo. But kor gi nyong'o lakini wabor gi rata matin. Inja Kisumu County. Aja Kisumu County. Ambe anokeo nyaka yani ana Kisumu County full time. Takeni wer ne chako karang'o tang'o mano ili mar donje wer ramna kituo mabende timo. Okay, wer nachako gine. Wer nachako ka ane first year. University asomo nasomo JKUAT. Pod asomo kona anyway. Koro kana chako wer nan gi nitie gik moko mane chando pacha mang'eny. Ineni gik ma chando dichuo mang'eny tu yani. Koro naneno ni kar paro mang'eny we abed piny achak ndika gik moko. Then naromo gi classmate na moro niluongo ni Cedric. Cedric nokona ni awinjo kaki iwer dichiel tapani wanya timo gimoro. Koro kamane kaka nachaki achaka. Mana kamano Denver chenro mar ng'e jothum owuoyo matin kapuoyo golo kaliech. Gi sani wadwaro winjo thumbi moro mong'ere kaka Doja. Tibiro nyisowa ni nang'o bende rap song kende ma bende iwero. Koro mano anena thum mong'ere kaka Doja. Aya. Inyalo mana chako juso matin. Kosa ok Nadayo ganji sana, so nikomboka every day. Best rapper alive, nigga, I ain't gonna pin my resume. Demako ni fan wangu sugu, Buda na we una hesitate. Siwezi kumbuka jinake lakini najua vile ye who taste. Na Buda nazozanga solo, kuja na mbuki utakula kiboko. Nasaka nisaidie mokoro, siwezi kudoze kwa moka ni ndoto. Mafans jo hawakufeel, wacha kuuza yo pop kwa mosque. Marapa siku hizi ni funny, mazee na cheki mejaza ma jokes. Na mazejo mimi si Eve, sasa siwezi kubanja na nyoks. Alisema napendanga kuku, buda si mimi nika pull up na cock. Ey, siku hizi napata baraka, cheke kwa salty ka bibi ya lot. Nakuja na flavor, buda i rap ni chipo na mimi ndio sauce. Nitaroga jo mpaka ni dedi, napendwa kuliko weekendi. Wakwako na mkata ka keki, I am the shit nazaliwa ukidenki. I'm on fire kuliko mafegi, koki napenda mahaga na jegi. Madoba ni ngori na genje, nitazi drop jo kama confetti. Nadai yo ganji sana, so nikomboka every day. Best rapper alive, nigga, I ain't gonna pin my resume. Demoko ni fan wangu sugu, buda na we una hesitate. Siwezi kumbuka jina yake lakini najua vile ye taste. You're chilling with the modest producer out here. It's what town and beats, by the way. Penja. Iwe manaka Omuondo kutoka Bondo. Depende ni inspiration kutoka huko kwa sana. Omolo en mentor na Kenya ka. Waseromo kode stages mang'eny. In fact Kenya perform Mambo Leo Showground, Unleash Your Energy Fiesta by Smirnoff. Koro wan kode stage kanyo. Nairobi edition ne wan kode stage. Waseromo kode JKUAT. Waseromo kode mang'eny, en inspiration na kabisa. En manane akiani songs mag rap song etimielo nang'o? Itemo nang'o? Rap song anyike paone. Mano ok terga mang'eny, mana mos mos, Koro kirap, inyalo mana miyo acapella matin? Acapella, eh. Matin tu. Sawa, sawa. Kumes Jona mimi buda boss hiyo ni najua Johnny wako amenidedi ka mochari na kaa uko na beef Denver Kokin kona butchery mi ndio big papa she let it all out for me stop f enough my guy this ain't pornography I am the best and you niggas rap awfully mi ndio yangeme buda boss niko na Stephanie crown niko kwa kichwa manze jo inanifit so perfectly apparently hiyo inawauma jo vizi wako na agony hawawezi ka deliver nilifunga hizo maternity. Yo, Sharon, it's a big pleasure to be with you on the same joint. I just wanna enjoy, and I got bars on my stuff made of alloy. Dongi paka paka kakipaka no. Inge mage. Ang'eyo Octopizzo namba 8. Ang'eyo Omolo kutoka Bondo, Mama Calligraph. Anyway, Joluo to ng'eny rap. I'm just I'm more nikech I'm also one of them. Koro any mantie japesa ti gine japesa betiyo tich maber. Calligraph of course. Octopizzo of course. Mago duto te. To sani isetimo collabo gi ng'a? Sani pok ago collabo gi joma dongo, but I'm in contact with so many guys, King Kaka and Badi Nasana. Embe onego beni watimo kode thum moro. So gik moko bira bira mos mos. Emane wachako chenro ni modeko nyakwar Mugajongo kuom mondo agoyo mos. Kok kamano adwaro mar mondo wawinj thumbi mogik nikech mana kaka nasenyisi nyakwar Mugajongo kiny ma kawuono wantiere gi jothum ariyo. Dong wawinj thum Denver mogik. Bang' mano abi apenje ni mbui ogocho kanye to yudore kata mana kanye. Kok kamano thum mabiro mana kinyalo mana ket kanyo. With the modest producer. I'm getting that kuchi for free, G. Them niggas, they know how I do beats. Na run this shit ka Olympics. Na nyip na run me domo, ha. He's only vacos a lipstick. I'm dogging your girl and she like it. She fucking this nigga for dub dick. She's one dirty slut with $1 million mischief. Na vile nazidi kupanda inawa umaka cramps, nigga. Si mimi ndio master, sasa itabidi mme relax, nigga. Yo pongi napiga kadasta pale kijana na wika wika. Nimameweza atanikonyo na siate mimi nilika. Nitamita pombe nitamfuata jota nigeuza chesa. Na daily niko tumboka buda nataka kubolka Leicester. Na wale wazee mkae mkijua tikoki mimi ndio next up. I'm killing the game paka siku hizi natumiwa meso za good stuff. Large mikula ma mistress mangoko napendanga excess. Nilisikia unadai kompe ha wacha niseme tu success. Mistari napika ka chief chef maji na kata piga ma flash kama vako za pixels. Mimi na make to music, kita na nyinyi mna make to mistakes. Na niko so fly kama air hostess. I'm making them gwala, making them love. Na bado jo bado na make sense. Goshodo ni ratchet, ana dai kunipa yo mali kwa menses. Kupita na pita ka chip test. Tukiringa na poteza interest. Na siku nitamoka, itabidi ni sare mastingo za cheap things. Kuja sleep over na G-string. Listen, listen. Na kemba makeki na painting. Bila kutumia ta shilling. Sipendi manga kwa light skin. Usisema ati mimi ni racist. Hii beat nimekemba bila consent. Usisema ati mimi ni rapist. Mi roll vi heavy. Mbogi yangu hakuna cha shit za basic. Na ligi ni bigi. Buda nacheza kwa ile ya Roro na Messi. Yes. Aningeni kata mna akene English yako so gikata na kadha. Kata mna wera hapa ni lawa nyalo wil. A blend gigate. I blend. Eh. Kore en English, Swahili gi Dholuo. Sheng kata Dholuo. Eh. But adwa golo thum that is entirely mar Luo. Ok ahero venture into gima poka gine. Poka chieke maber. But it's coming. Koro mar Luo bende en mana rap song mar Luo. En ana rap, ana rapa. Nini basically ana rapa. Yes. Nikech ang'e ni watieko kwadhi kwatieko. Kani rap song mar Dholuo inyalo mana gonwa acapella matin to. Matin. Nikech English kani rap kamano. Atemane? Ya wadonga bol kako nagi, anja Kisumo to atheko Nairobi, ginebe abang'o kamandas, oji poda pek kenda liet kaka pas, to kiwalo koda donga ng'adi kama kas, idwaro mane yawa pesa donge no tas. Nyakoro kineno chenro makama par ni wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook. Penjo moro amora mintiere godo gi Denver sani anyalo chwalo ote makamago. Kata kamano kapok akawo ote ariyo adek mag jopiny. Denver iyudi kanye, igocho kanye? An awuok Juja, kono ema antie. Amoso joga te ma Juja, Kennedy gini, everyone joga te man Juja. E mbui ana Denver Cockey, Denver D-E-N-V-E-R, Cockey and C-O-C-K-E-Y. Mano Facebook, Instagram, Twitter, kila mahali, YouTube Denver Cockey, kata live streaming apps nini nini. Kono be en Denver Cockey. En Denver Cockey. Aneno ka johera magi bende osemuomo mbui magwa. Ging'eny ka kendo giluwo chenro. Aneno Kumu Modachi. Mano the badi na. Only university don kuza msanii. Joja Rum bende wacho ni ler kabisa. Koko mana goni erokamano ahinya kuom biro e chenro makama. Kendo wachni mogik e bwo nyiriri 30 kotieko. Aonge wach mang'eny. Ago mana erokamano ne onagi duto. Amor kabisa kuom thuolo mar biro kae. Akwayou mana support pile pile. Ang'e ni there's so many things coming. I'm not even pok atieko eka chako. Koro miyauru mana support. To kiny wan mambo leo showground Kisumo kacha jo Kisumo te pok agoga show Kisumo. Koro jo Kisumo te wa link Kisumo next weekend waduogo Juja. Erokamano ahinya Denver. Wago erokamano kuom biro e TV mar Ramogi. Nyakwar Mgaji wang'a mano na Denver. Koro mabiro antiere gi nyadendi moro ka. Nyinge en Eda Ayona. We wawinj ane thumbe kapok odonjo e pap. Osiep chunya kapar nindo ok tera yawa Dr. B on beat, ladies and gentlemen. Baby na animano baby na toto na iketo wiyaga iyuolo dendaga imiyo chunya mor baby. Makata koth chwe, makata chieng' rieny. An tek ni ne batha wuon baby, chunya ng'ich misoko. Hey! Makata kech nega, makata koth goya, makata chieng' chama, tek ni ne batha, chunya ng'ich misoko, kodi taonge luoro baby. Makata kech nega, makata koth goya, makata chieng' chama, tek ni ne batha, chunya ng'ich misoko, kodi taonge luoro baby na. Ikawo pacha te, iketho wiya ka, ijuolo denda ka, imiyo chunya mor, baby tera mos, ai, ai, ai. One baby rundo wiya ka, one baby juolo denda ka, one baby nyiri dwa nega, ai, ai, ai. One baby rundo wiya ka, one baby juolo denda ka, one baby nyiri dwa nega, ai, ai, ai. Oh my, oh my, oh my, oh. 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 Oh my, oh my, oh my, oh my. Mana kamano nyakora Mugeji wang' bang' Denver koro gi sani wantiere gi Eda Ayona. Eda arwakni machiegni. Yes. Arwakni machiegni e TV Erokamano, mar Ramogi. erokamano, thank you. Koso abuogi, koso nyingi ok Eda ya. Do nyingi Eda Ayon. Pacha ne pod nie thum. Oh, pachina pod nie thum. Pachina pod e wuon baby. Mano wuon baby ni koso ma wuon baby mane ya? En aena wuon baby kaka iwinje no. Eh. En wuon baby. En wuon baby. Nyalo bedo wuon baby ng'ata ng'ata. Donge. Kwa kamano Eda Ayon en ng'a? An nyako, I'm a mother, an miyo, min nyithindo, to an jahigni 28. Akia ni nichako wer karang'o? Nachako wer 2019. 2019. Nyaka sani mago higni 3. Ya, higni 3. Awach ni higni 4 nikech wantiere higa mar 2022 donge? Kit thum miwero diwach nang'o? Okete under which genre? En Afrofusion. Afrofusion. Nacho ni en Afrofusion, yeah. Ma koro thumbe mag dholuo migoyo koso ikikogi? Akiko giga, akiko thum. Awero dholuo, nitie sama awero benga, akiko. That's why awacho ni en Afrofusion. Yeah. Ang'eno na gineno wa achiel kachiel ginyalo goya lweny koka penjo ni Denver Ayon ni to en nyakure. Eda, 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 Ayon. Eda Ayon. Denver ema nwabedo godo. Eda Ayon en nyakure. An nyar Kanyamwa, Kanyamwa Homa Bay County. Homa Bay County. Ndhiwa sub county. Okok. Kor gigidigidi kanyo. Eh. Yeah. Aha. Mano koro nya county nitiere ka nyakwara Mugeji wang'. Kok kamano, akia ni to nawach ni king'iyo kata mana pawni ahinya ahinya ne jothum magoyo thumbe mag Afrofusion. Jomage madiwach ni igombo wer godo kata mana migombo kolabo godo e kit songs? Kuom joluo koso just generally? Generally. Generally, jathum mahero sana en Sanaipei Tande. Yeah, Sanaipei Tande. Then kuom chuo, anya wacho Otile, Otile Brown. Yeah. Akia ni mbui gi yudi kanye? E mbui unya yuda e Facebook. Facebook uyudo magi nyingno Eda Ayon across all platforms. Facebook, Twitter, YouTube, kila mahali en Eda Ayon. E D D A H A Y O N. We wawinj ane thumbi machielo ka wan waduogo to wakaw penjo matin to watiek chenro donge. Mana kwa nyalo winjo wer machielo mano mower kod Eda Ayona. Labo me on this. All alone it was a fever. Oh my God, it made Kagipenja ni takibi mose mama pacho. Anyango bende penji la ure. Achielo osemako gweno neko. Bai osepuoyo chak nene. Nyakenera osetwang'o law ondise. Kwako sitoki, sitoki kamwe. Paka kiamani mimi tunawe. Acha waseme na watupinge. Kwako sitoki, sitoki kamwe. Paka kiamani mimi tunawe. Acha waseme na watupinge. Kwenye giza wewe ndo mwanga wangu, kwenye jua wewe kivuli changu, kwenye huzuni wanipa furaha, wanipa furaha. Kwenye giza wewe ndo mwanga wangu, kwenye jua wewe kivuli changu, kwenye huzuni wanipa furaha. Duolno nyalo golo nyoka pangoni gi dho Kiswahili. Erokamano, erokamano. Kokamano aneno ka Eda jo eragi mathoth bende nitiere ka. Ng'ato wacho ni duolno mit manade. Nitiere Thank mana you, janeno thank you. marwa moro kanyo aneno kiluongo ni Papa Alphonse bende nika. Wacho ni penja jathum ni otugo ga kune puoche gi pak ne en magi dhi duoko. Itugo ga kur like songs magi itugo ga kanye. Songs like performance. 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 I've never performed in Nairobi yet, but Nanga based Kisii. I just relocated to Nairobi. Makoro Kisii ema nithoro ga perform. Yeah, Kisii Girongo. Kisii Girongo. Yeah. Aneno ka Dave bende ni kanyo mano DJ Dave wacho ni aneno makara mos ne Eda. Bumbe bende aneno kanyo Jackie Nyarmudi iwacho ni the second song mar ma Eda owero no chal mana ka duond Juliana Kanyomozi Kanyamozi I love. Thank Dodi wacho you, ni thank Juliana you. Kanyamozi bende en achiel kuom icons magi donge? Yeah, Juliana. Juliana has to be one. Wuod Kosele bende onyisa ni anyisi ni keep up the good work. Sound mitadua. Soft kama sound ya fire test. Ing'eyo fire test? Fire test ng'ama kia ng'eyo, erokamano. Mano mawero songs mag Lingala Rumba kama Yeah. India. Sayo Otieno bende aneno kanyo wacho na mos ne nyaronagi ma Eda. Janarwa wacho ni Ramogi ber. Penje na konyalo dhi e parties. Akia ni samoro birthday party, samoro Yeah. party moro Private amora. party moro amora Inyalo nyalo dhi. perform, yeah. Akia ni private party kinyalo dhi kata mana ne jalno ero manyalo dwaro luongi e parties. Iyudi kanye? In thuolo mar chiwo namba? Namba pod ok anyal chiwo but inyalo yude e social media. Aha. Iyuda kaka Eda Achieng' Ayon across all platforms. Aha. Bende aneno ka Larix Mado. Larix panjo ni penjo na Eda ni osemak lwete koso? Magi penjo ma bende joneno nyaka nachwal achwal. Mana mapiyo piyo kidhi e wiye wiye osemak lweti. Lweta nomak chon. Nomak chon. Aha. En geno Lweta mara ni osemak. winjo. Koro were gi Eda, were gi Eda. Kok kamano Eda, tino wach ni gin achiedh nade challenges magi ma bende isebedo kata mana kiface ka iwero songs magi chakre ne chak higa mar 2019 nyaka sani. An challenge manya wuoye en about the finances kende. Mago finances in terms of golo video koso? Golo video, golo audio, then promoting your songs. Yeah, ok en gima inya timo kionge pesa. Yeah. Akia ni in gi manager nikech thoth jogo ngolo niga gi managers ma bende konyogi mar timo kit ohala ma bende gitimo. Ah, pod aonge manager. Pod ionge to Bado an ana kama pod. in mana kamano. To akia ni diher gombo manyo manager nikech ang'e ni ging'iyo to akia ni sani music thum mitimo en full time koso nitiere gik moko machielo ma bende itimo kopogore gi thum. Natiyoga chon but sani an atimo full time music. Full time music. Yeah. Sani en full time. Kokamano nitiere songs moko man ka. Akia ni seche ma bende igolo kata mana wende magi. Ang'o ma inspire i? Ang'o ma miyi jip? Sama igolo kata mana kit songs. Nitiere mosewero kanyo wuon baby, wasewinjo kwako sitoki, to nitiere moro ma bende wadwaro winjo miluongo ni sorry. Kapok wawinjo sorry na kene ang'o ma jiwi kata mana mamiyi jip mar golo kit thumbe ma bende iwero? Mostly anya wacho ni personal experiences. Yeah. First hand experience. Yeah. Gik misekadhe. Apart from sorry no. Moko gigi ni first hand experience. Gik misekadho kuom thuolo mar higni 28 chakre ne nyuoli. Asekale gik mang'eny. Yeah. Asekale gik mang'eny and some of them I write songs. Yeah. Nang'e napenji challenges kata mana achiedh nade misekadhe. Ing'e ni gima nigi achiedh nade nyaka bed gi ber mare. Akia ni ber mane ma iseyudo e kind thuolo mar higni 4 misebedo kigo ngolo. Gin ber mage miseyudo? Pok thum ochako chula maber. Mano e ber manya kuongo kwano. Koro ok osebedo an easy ride. Yeah, pok ayudo ber moro ma dang' awach ni maber ahinya. Yeah, e gimomiyo amanyo interviews, ane kaka mbele nyalo bet. Mana ka penji Eda, iwer mar mondo mi iyud yuto koso iwer nikech passion? Nitie ga jomoko ma wer nikech passion, nitiere moko ma wer mar mondo mi omany omenda. Akia ni mari in e category mane? Mar passion nawe wer e baf. Niwe wer e baf. Mana wer e baf. Sani awer mondo ayud pesa. Sani ok anyal wer mar passion. In as much as an gi passion no kabisa. But sani awer mondo ayud pesa. Piny tek, donge? Ngaji Tek. nitie, oro nitiere, Ji chiemo ofuko gi be otuo. talent tinde, ji chiemo gi talent. Adier. Koro ka in talented to kinya chiemo gi talent ni no, you feel like it's a waste of talent, yeah. Dong wawinj kata mana thumbi mogik nikech nyakwara Mugejwang' aneno ka sa odong' dakika 7 kanyo to romo sa 3. Kaka pile sa 3 oseromo to wadonjo e kidieny mar mbaka oromo. Kapok wadonjo e mbaka oromo, we wawinj anena thumb Eda mong'ere kaka Sorry. Sorry gi dho ngere en chen ga pole, donge? Mos, mos gi dholuo. Mos. Kaka mano mane Akwa thum ng'uono. ma bende wadwaro winjo gi sani. Sorry that I had to make you go through this. Najutia yote na kuomba msamaha. Ninajua nimekukosea mara si moja, na moyo wako mimi nikauvunja bila kungoja. Machozi yako mimi nimeyaona, kisa mimi. Kwa hakika umenivumilia, ila sikomi. Umesema kuwa umechoka nami, unaenda. Makosa yangu pia umeyavumilia, hey, umechoka. Anaseko dugo yeyuena, gichuni mai baba nguna. Dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha. Nakumbuka zile enzi nilikuwa naingia home late kama mimi nimelewa. Little did I know I was going to lose you baby, baby. Simu za usiku zimekuwa nyingi, madharau kwako pia yamezidi. Umeshindwa kuvumilia, ukaamua kuniachilia. Simu za usiku zimekuwa nyingi, madharau kwako pia yamezidi. Umeshindwa kuvumilia, ukaamua kuniachilia. Anaseko dugo yeyuena, gichunyi mai baba nguna. Dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha. Anaseko dugo yeyuena, gichunyi mai baba nguna. Dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha. Baby mos. Boss, baby nimekuomba msamaha. Nyakwa kwa ng'uono kwa koso. To dong nawinjoga ni joluo ok sech yawa. Tinde wasecho. Tinde awinjo ni chuo tinde ok yudre, koro miyudo no nyaka isa asaya matin. Koro tinde nyaka wabolre nikech gitin. Nyaka wabolre matin. Mano en Eda. Nyakora Mugajuang. Kaka mano Eda nacho nabiro somo moko kuom ote ka minyalo duoko iduoki kaeto watiek chenro donge. Okay. Sam Jakom wacho ni osemolo kendo geno ni ok odeko. Kideko in intiere wang'e. Wacho ni nyako ne goyo thum manimba. Mos nago. Kaw mos. Arwako, arwako mos, erokamano. Aneno Evandro Obuya oyie loch. Wacho That ni is my brother. That is your my brother. Yes, that Mano is my ber. brother. Wacho ni really waiting for that video. Mano wuon baby. Otherwise congratulations sister. Sky is the limit. Erokamano, erokamano. Kaka mano joneno bende thoth ka. Aneno ka Rosemary Hudson wacho ni nyakono ber aduwa. Eda keep it up jaber. Thank you, thank you. Olga Omondi bende wacho ni niko ndani kutoka Nairobi Huruma Estate oneno chenro joneno mamoko. Brian Woodrezi wacho ni nyise ni wamise Nairobi ka obi. Dong osewacho ni isewuok Ah, Kisii. I'm in Nairobi. Koro in Antie Nairobi. Mhm. Donge. Koro kotieko chenro ma kama ne johera magi ma bende aneno ka luwo chenro achiel kachiel. Wachni mogik ne onagi ahinya ahinya maneno chenro sani kanyakla koda jahera mari. Video mar wuon baby no binyisa ni igolo karang'o warito nene. Ah, video nitie. Mar Video wuon nitie. baby. To dang' aneno Iko. ka owadu penjo ni orito video akia ni idwa gole mar ariyo. Mano mar wuon baby. Eh, mahera. Video nosewuok ga chon. Maybe osewatch ga mana audio but video nitie. Eh. Nitie audio gi video, ziko zote. Tang'e ni nitiere gi audios moko akia ni videos magi chano golo karang'o. Kaka nakono ni pesa. Pesa Pesa onge. ishida. Ah, pesa ishida. Pesa de nitie dasegolo thumbe mang'eny. Gisegolo. Yeah, an gi wende mang'eny e simu, beda beda e simu. Emomiyo ni kawuono koro intiere gi thuolo nikech onagi koro neni mano kiai koro ong'eyi odiochieng' ma kawuono. Koro inyalo mana nyisogi mbui miyudori igocho kanye dipo koyudo kata mana ochwalo lweti iyudo kata mana omuom moko iyudo godo video donge thuolo en mari. Okay, erokamano. Support moro amora midwa miya, kidwa yuda e social media platforms, yuda kaka Eda Ayon, E D D A H A Y O N. Kamoro amora, obed Facebook, kamoro amora yuda gi nyingno. Yeah. Mana kamano. Mano e Mano- wachni mogik. Mano e wachna mogik. Erokamano Mos ahinya. bwa nyako. Eh, kaw kone mos dakika achiel, bo dakika achiel kama. Adwa moso family na. They've been so supportive. Yeah, adwa moso family na gi friends ga. There is Alma, there is Ogwanjo. I have so many friends. They knew that I was coming here. Yeah, and I'm very much grateful for the support magisebet ga kagimiya. Director danyisa ni wend sori no otoe to kendo mano ema wadhi tieko godo. Kaka mano nyakwar Kasera bende wacho ni mano nyar county keep it up. Omondi Erokamano. Steve bende wacho ni mano class bit ni. Akia ni somo kanye mana kinyalo wacho. Oh, primary asomo Okok Primary School. Mano ni Ndhiwa. Okok. Okok. Primary School ni Ndhiwa. High school Obiero. Campus adhi Rongo University. Yeah. Koro mano nyahuma be nyakwar Mugejwang' agoni erokamano ahinya Eda kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Kaka ma nyakwar Mugejwang' mana kaka pile sa adek oseromo chenro ma bende koro wadonjo godo bang' ma en chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor we watiek ane gi wer mar sori donge. Okay, it's okay. Jus no anena matin. Ninajua nimekukosea mara si moja, na moyo wako mimi nikauvunja bila kungoja. Machozi yako mimi nimeyaona, kisa mimi. Kwa hakika umenivumilia, ila sikomi. Umesema kuwa umechoka nami, unaenda. Makosa yangu pia umeyavumilia, hey, umechoka. Anaseko dugo yeyuena gichunyi mari baba nguna dano donge makoso yae. I don't wanna let you go, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha, oh baby, oh baby. Sorry that I had to make you go through this, oh baby. Najutia yote na kuomba msamaha.